Machiegni pau tuke nyakorom gajuang. Tim mar Obunga FC gi Plateau Queens joloch tuke mag Safaricom Chapa Dimba gwenge ma Nyanza. Timbe ariyo gi biro riwore gi Ebwali Boys kachiel gi Brenda Girls telo mar finals ma Kenya ma biro bagi dwe mar adek higa manyien. James Opondo ntiere kod ler mathoth. Obunga FC mawuok county ma Kisumu nobedo joloch tuke mag Safaricom Chapa Dimba gwenge ma Nyanza bang' loyo tim mar Wendo Academy gonde ariyo kuom achiel finals mane obagi e lap ma Moi Stadium Kisumu. Tyson Muluri noloyo ne Obunga gol mokwongo kokalo picha choma kapok jatugo Klein Masaba medo mar ariyo e dakika mar 46. Wendo Academy noyudo gol mar ariyo pi wang' e dakika mar 90 kokalo kuom jatugo Odhiambo Elvis. Hii win ilikuwa bound to angalia mafans vile wali turn out kwa game ya leo. Disappointment ingekuwa kwao. Pressure walileta kwetu but tumewarudishia hiyo pressure. Joloch tuke gi higa mar 2019 Plateau Queens mawuok gwenge ma Nyakacha biro bedo gi geno mar kawo kombeno kuom thuolo mar ariyo bang' ng'ado tiko mag Nationals. Plateau Queens noloyo Victoria Sports Academy gonde 4-3 kokalo picha choma bang' tugono ruma modhi gol 1-1 e dakika mar 90. Leo ni siku ya furaha sana kwa kwetu kama Nyakacha Girls ama Plateau Queens kwa sababu tumeweza kuibuka mshindi kwa mara ya pili kwa regional championship ya Chapa Dimba. Safaricom Chapa Dimba gwenge ma Nyanza noyo timbe 412 mag yowuowi gi timbe 118 mag nyiri. Kambi tudruok mar Safaricom geno mar chiwo kenge makare mar nyiso mich rowere ka ma en thuolo mar klepe yudo jotugo matindo. Because this is attached to a global platform where scouts from all over the world can access. It means now that Kenyan talent has now been unearthed and now has been put with an equal talent. So someone in the US, someone in South America, someone in Saudi can see our amazing Kenyan talent. Obunga FC gi Plateau Queens noyudo mich mar shillings 250 ka timbe mane otike thuolo mar ariyo nodhi pacho gi omenda maromo shillings 150. Tuke mag Chapa Dimba gwenge ma Nyanza oruma yanga e lap ma Moi e county ma Kisumu ka joloch biro timo ikruok ne tuke mag finals mibro bagi e boma ma Nairobi lap ma Kasarani. James Opondo, Ramogi TV, Kisumu.